ni ruruath emeo ruath. Tiende ni kakimedo timo gimoro e kakimedo bedo gi lony e gino. Mak mana ni nyaka ibed jasinani. Nikech e kinde mitimo gimoro, nitie seche ma ok obidhi maber. Ka chunyi liet tibiro jok mitiweyo. Koro ibiro mana siko kitemo gik moko itemo gik moko kiweyo. To sinani nyaka nyag olemo. Oimore nyaka Ramogi Jwang' machiegni chenro mar duol Odhiambo ma kawuono. Nyinga Charles Odhiambo. Wendona en ng'at ma hike pod tin. Mak mana ni tich motimo to seyangore kaka achiel kuom jogo matime maber moloyo. Ok kaluo ka kende e Kenya mangima to kata mana Afrika ma ugwe mangima. En mora mar bedie studio ka gi osiepna kendo wuoyi ma oseng'iso chia mar sinani. Edi Philip Anayo. Edi oimore kendo machiegni e duol. Oimore. Edi, ija igni adi? Pok agik igni 40. Pod in youth? Youth tasekalo. Youth isekalo 35. Youth en 35. Koran between 35 to pok agik 40. Onyuoli kanye, isomo kanye, isomang'o? An onyuola Kisumu, Limumba Hospital. Primary asomo Jolomino Primary School. Then at the Sony Complex, a class auchiel abiriyo aboro. Then at the Kanga High School. Katiko Hanga High School at the College of Insurance. Kuro bang College of Insurance, asetimo courses moko mang'eny mopogore. Asesomo Nairobi University, asesomo KCA, asesomo Strathmore, sani atimo masters ga Strathmore. Itimo masters? Kamano. Mondo itim ang'o? Kechin achiel kuom johala madongo Kisumu. Isomo masters mondo itim ang'o? E piny kae iwacho ni every day na learning experience. Onge ng'ama ong'eyo te. To piny ni ben sani nitie gimiluongo ni technology ma kok idhi e school mondo medo rieko to iboyudo kinin chien. Koro pod asomo kendo pod abosomo mondo amed ng'eyo mang'eny ma pod ok ang'eyo. Ji mang'eny mbese ni kose yudo tich to somo bedo matek. Ji mang'eny koro somo mondo yud tich. Ere kaka in ikawe mopogore, ing'iyo ni medo ng'eyo en medo konyruok rather than somo mondo yud tich? An adiri makende ni okagom ni mondo ndika tich, be okapar ni bondika tich in the future, but kaka sewache, onge kaka inyalo bedo jatelo maber kokisomo tindiko jomosomo. Nyaki bed ni nyalo reason kodgi, to mano timore mana kimedo sombi mondo ibede level magintie. Sani timang? Sani atimo business management. Itimang'o ngimani mapile ka pile? Ohala. Aja ohala matimo gik mang'eny. Apani asetimo kahaya, pod atime. Sani atimo gimiluongo ni events management. Akia ni gi dholuo tiluonge nang'o. Mane gima lonye kabisa sani. Kendo sani auso mchele. Nyati kendo kelne gi irrigation farm. Gima ji mang'eny ok ong'eyo kendo kanyo be alose pesa mar irrigation farm. Iuso mchele? Auso mchele. Kambi ni mar events iluongo nao? Iluongo ni Homeland Events. Kambi na mar kahaya iluongo ni Fiaton Travels. To kambi ma mchele mwatiyogo iluongo ni Sagama. Koro kanyo Sagama is a big society mar nyatike ma uso mchele. Maji mang'eny obiro mondo makre together mondo us mchele kamoro achiel. Kamano. To hie oganda joluo inyalo chako king'iso ani to ne chako nang'o, ng'ama nomako badi, watni mane manokonyi, nikech hie oganda mang'eny joma tindo mbese ni sani king'iyo to bro ng'isi ni onge ng'ama mak badwa, onge capital, in ni chako nao? Adiri makende en ma wach misewacho masinani. Joma nyamako bad lwet ji to ng'eny. Ema ni joma tindo king'iyo kumna chako go chon at 21 magi kumantie ni. Kokin ng'ama sinani, kokin ng'ama put too much effort, to kata ng'ama dimak bad yonge. Because kata joma mako bad jigigi, ok ni gima do bak ji nikech gin gik mang'eny. Gimako mabad ng'ama gineno ka put effort in doing whatever they are doing. Ka nachako chon, nauso lewni. Bang tieko school, adhi college matin, to of course no katieko maber kaka nadwaro. Because ntindo bene wango mang'eny, baba be koro ni nyaka take care of the rest. Koro ana amua mondo achako ohala. Koro nachako go ohala mar uso lewni.
To kumna use lewni na uso ne kazi na mora chiel lewni miluongo ni Fred Wagoro. Mtumba. Mtumba. To noneno potential na. Taparo ni nemno kungo ndika tich e kambi miluongo ni Swiss Travels. Aparo ni kambi no kata ina servigo so much. Higa gana riyo gi abich auchiel. Abich auchiel. Koro mani kumna chako tich. Koro Fred Wagoro en kazi na makado komako lweta. Maybe de kora onge kumantieni. But is one of the people no mako lweta momiyo na chako kahaya. To no mako lweti nikech no neno gimoro kuomi. No neno gimoro kuoma to gimno neno kuoma ni aparo ni an ng'ama mosebedo chakre tin na. Anya wacho ni an ng'ama pesa ok buogi. Ta an ng'ama kowacho ni timo gimoro to nyaka ng'atime. I will say ni an ng'ama discipline e dhok Ingereza. Ok an ng'ama moro ma koyudo pesa matin to ang' chikruok go left right, dhi madho go kong'o, dhi bayo, Koro nitie gimno neno ira. Mane momiyo na wacho ni okudhi vashas. Ok wadhi vashas. An vashas go be wawinjo gi awinja. Because an aneno ni pesa monego bed ni ng'ato dhi go vashani. Inya kete ohala moro tichaki create employment for the people. So an apani engimana gima motivate so much is yudo tich ne vijende mapod onge tich. Ng'ato dwaro pesa marom nade mondo chako ohala? Wuod luo kata nyar luo ma onge tich would need pesa marom nade mondo chako ohala? An no kachako gi kata nduru, koro kanya wacho ni ng'ato dwaro pesa mondo chako ohala. Ng'ato nya chako ohala ma onge Kiwuoyo gi yudhe mang'eny ging'isi ni capital onge. No, gimoro ni capital onge is neither here or there. Because kata kana wewe kumnatie kahaya. Nan gi good relationship gi ji. One of them meaning. Mane gona simo kadwaro mtoka. Gimana timo, ang'eyo ng'ato man gi mtoka kamoro. Ma because of timbega mabeyo. Adi nyise ni ange client na miluongo ni Charles Odhiambo dwaro mtoka. Charles Odhiambo bochula 4,000, tatero ne wuon mtoka 3,000. Ange 1,000 na. Ntie gimiluongo ni brokers. Okikwalo. Okimang'ato. Koro the only thing gimnatimo different. Ni an kane Charles omiya kata 4,000 mar mtoka. Okakawe 3,000 tamiyo ng'achacha directly. Nakawe 4,000 anote. Tadonjo ge bank account tachiwe counter. Tawuoke ATM. Tagole 3,000 mar dhi chulo wuon mtoka. Tamiye to mara dong kanyo. Gimomiyo natimo ma en achiel. Nen gombo neni in the future. Amba bede na nyanyeo mtoka. To bank masani ni, kokisho effort, ni ntie pesa mikete account, mondo bed mang'eny tok nyami loan. Koro mane gimomiyo pesa mora mna yudo. Activity account. Gidwaro neno pesa donjo to pesa wuok. Bank ok ni pesa madonjo nyaka bedi. Bank ok ni ingi pesa di. Bank dang'eyo ni to noto pesa di to nogolo pesa di. Is the account active? Koro an mane gimnatimo differently. Unlike so many people moko wasetemo kata menta kae, iyudo ni en komiye 4,000. To dhi ochame temo komiyo kata wuon gari. Koro wuon gari ochako miye. Koro bedo matek mondo ka kiny customer moro dwaro gari, ochako miye gari. Koro kan kamane kaka nachako and anyiew mtoka mokwongo. Anya paro ka anyiew mtoka mokwongo nanja ohala masiring'ing'i and I had a scholarship mar dhi study in the US. Full year scholarship. Ndalogo nan gi mtoka di achiel. Koro kagik loka Chicago, Illinois. To shida nabedogo because koro asomo godiochieng' to gotieno atemo ng'eyo ni mtoka bodhi tich ok odhi tich. Tabedo piny ma wacho mtoka ni Kisumu. Mtoka ni Kisumu to nantie US an America. To mtoka ina di achiel. But nan gi vision. Koro anyiso joge ni an ok ane ka somo ni ada somo ka, anya somo Kenya wa. Mtoka achiel cha. Aparo ni kadok Kenya in the next one year nyabedo ga 4, ta in the future nyabedo gi mang'eny. Weya uru adogi. Jogi notama. Jogi nogocho ne baba wa. Nogocho ne mayor ma then who was Sam Okelo. Ji no wuoyo koda. But nabedo convinced ni nyaka duog Kisumbwa ka. Anya wacho ni na disappoint ji mang'eny, family na, gi every other person. But the short of the story... Ne ingi lekni. Lekna na an go to lekna no naseng'e. Nokidwa dago ngima ma jomoko dwa ni dage. No kada dak loka. Kada kiluonge ni hand of honey, land of money. Ana wacho na duogo Kenya ka wuok US. To na duogo back to Kenya after 10 days. Gima ng'ata no ko believe. Ndala par. Scholarship fully paid for. To ndalo cha ne chulo wa $20 per day. Chiemo, ot, train ticket and everything. No chulna. Teacher kichula $20 per day. But na weo somo maloka maduogo ka. To kar lek na no. Kana duogo within 1 year. To namedo nyom tokni.
ma mtokni go bedo fleet maduong ma I think by 2010 I was not only the biggest company in Nyanza but I think in Kenya. Mano higni ang'wen From the time kichako gi mtoki achiel. Kichako gi mtokni ji mikodesa. Nachako gi mtokni ji mane momiyo nawacho ni ok chuno ni nyaka ibed gi pesa mondo ichak ohala. Ok ochuno ni ibed gi capital. Capital maduong' en paro, wacha adieri, discipline, luor gi discipline. Pesa no kiyudo, idhi chame gi nyiri mamoko because ongoke be nitie town kama rite mondo ikaw pesa no mondo gidhi gicham. Be gidwa na loso pesa. Gidwa na loso pesa kuomgi. Mane tiji gi loso pesa kuomgi. Koro mano tasetamo gi ndalo gi te. To kapok wadhi mbele ahinya higa 2010 chien kacha idhi yudo thuolo mar dhi Amerika ma ji gomba kabisa. Ji tiyo nyaka gi certificate wedegi. Anya wacho ni I'm the first person in community wa te mokwongo dhi e loka. Tiduogo gi bang' ndalo 10. Taduogo bang' ndalo 10. Mokwongo in youth pod Yes. itin. Yes. Apani kanyo kamoro yudo kai pok ichopo kata higni 30. Ne pok achopo higni 30. Why? Nang'o? Because nangilek. Okitimo gima mbese ni timo. An gadieri nitie joma nowacho ni ng'ane ofuwo. Actually no luonga nyinge te. But gima important ni nang'eyo gima dwaro, nan gi lek, nan gi kuma dagike, to naduogo magike. Sani kawuoyo bak ang'eyo bak. I don't regret gima natimo then. Wan e higa 2010 in gi kwan maduong' moloyo mar geche ma ji kodesa chiegni e Nyanza, chiegni e Kenya mangima. Kaeto ng'at manochako maonge siling. Anya wacho kindiko buk mar kahaya e Kisumbwa ka tok nyandike ka onge. Because again nitie timo gik ma ji osebedo ka timo. Ing'eni ngima ni Charles onge gima nyien mibo timo mapok ji otimo. The only difference ni nyatime mopogore gi kaka ji osetime e ngima ni. An ka donje kahaya ido ka ji tiyo magi mtokni matindo. Anyiewo VX mokwongo. Koro kindiko history ng'ama mokwongo nyiewo VX mar kahaya tapano ni bondika. Kichako ndiko history ng'ama mokwongo nyiewo bas makata bas nano pok aneno bas moro amora ma permanently for kahaya ka. It is me. Jing'iewe to kete matatu. I am the only person nentege bus mar haya makata koko dhi teach for 30 days to chunge dhoda. And that is a big risk. Jibro wacha ni okikete matatu. Yod pesa pile. But nitie gimnate motimo. King'iyo Mercedes maduong' S600 e kahaya. An emna kongo nyiewo mandalo mara mna uso marano be onge ng'ama osechako nyiewe kendo. Ngenene ni an ada timo gima ji timo but atime in a way mapok ne ng'ato time. Iye kao risk. That is it. Weche ariyo mokwongo ok ochuno ni nyaka ibed gi pesa kichako. No ok ochuno. Mar ariyo nyaka ibed gi luor ne in iwuon gi gimitimo. Mar adek nyaka ikri mar temo, nyaka ikaw risk. Iluongo ni innovation. Itimo gimoro e yo mne pok otimego. Ng'ato osetimo gimoro but ere kaka inya modify, ere kaka inya lose mon ng'acha chonene in a different way. Because kana nyiewo kata Mercedes na mokwongo mar kahaya ji nopenja ni be wiyi ber. Kisumo ng'agoya Mercedes. Ji ong'iyo gi mtokni madongo mek 3,000. To my surprise kwa nyiewo Prado go modhi masani Prado ng'eny Kisumo ka kabisa but jomage mnochako Prado go gin wan. Kani ji people thought ni onge ng'ama nya haya Prado. Ba jaluo nigi pesa ma idho ndege, ng'ama idho ndege malor kama dadhi dala nigi pesa. To NGOs be nitie. Shida mne nitie ni ng'ato ok nya dwaro gima onge. So create the need and people will come for it. Jidati mugi mang'ato timo Kisumu ka nigi gimoro ni ka ng'ato yawo car wash to jite yawo car wash. Kendo gi yawe mana kaka ng'ato moro cho. Ka ng'ato yawo wines and spirit to jite yawo wines and spirit. Oko time mopogore. They don't. Ka ng'ato ng'iewo apiko jite koro donje apiko. Manen to konge research ni to ng'ani no nyiewe nikech ang'o. Goal ne nang'o. Odariembo apiko ni for how long? Car wash ni oyawe sani. Odatiyo kode for how long before the another program. So idonje program mar wadu kikia research mnotimo gigi momiyo en kanyo. Mane shida mawango. So kambi nini koro ng'iewo geche gi wachopo kecha nyalo paro ka chien kacha ni donje siasa higa 2013. Ang'o ma koro mi donje siasa? Pesa. Inge Nyanza wakati kisebedo gi Prado to injatelo. Koro kithin tin gi Prado molo 20 to inkoro jatelo times 10 squared. Koro anaparo na romo to jopiny buwuonda ni romo. To of course na Roma.
makendo nada chung MP. To shida modugo bedo one of the people also mano expose us so much kapo that thing ilongoni Abdul. Abdul modugo chunge MP. Kono kada chung MP gikeno bura to Abdul be kono da chung MP. Tangi of friendship na moa chakre chon gi Abdul. Kindi gi Abdul. Abdul nga okungo tera outside Kenya. Not once, not twice. I had to shove idea na marbedo MP, monda die MCA, monda wene Abdul obed MP. Koro wago siasa. Chama wama pile pile. Nen campaign matek mokalo. Kindi gi Adwi Nyang. Adwi Nyang, chairman mar ODM. Ten onya padi kumora marabe muyudie, lakini anatamo wang. So one of the things momi okataka no maya ODM certificates na yopi no gochona because of my past history. And one of them was my record of employment. Yo manasende ko teach nati mo majineno. No ken teach moro mupondo minya wachone ngachachane gi pesa moro matin tikia kumatimo and teach masetimo and teach majineno mangato nyakwano ni en kama. Mane momi okataka no geek ni preliminary list mar ODM noko tima ber. Modi na ka upati moro jo pino nyisani ka upati moro mundu waterigo to kar dogino na ka upati to kadogo ng'iyo chien an ng'at moro ma kata ka gik moko bedo matek oka give up easily. Chunyi ok tho. Sinani. An gi sinani ma chunyi ok tho. To kenda unbeliever an wachoga ni Nyasaye ong'eyo gimomiyo pange kamano. To kar wach na no ayedo ni bedo e opposition no me abedo ge power mang'eny because koro na ane opposition leader. The only person ninya compare ago nen majority leader gi governor gi deputy leader because anem ne kora pingo serikal. To serikal marangu mana pingo day and night. Gimora mora marach mnege timo na pingo gi. Na pingo gi because nan gilweta pesa na matin moro na ango koro no kanya bedo bribe. To ane the first MCA ama minya lugo choni lugo ni councillors. Mobe de town moma ko town gimili mani moko nya kuwa kata gimora chiel. Dong jibro acha ni fuo ndalo mani telo none gi yake. You see, and Charles oka believe ge gimaji watch about. Okay, believe gimaji watch. Wachuru gimeduwaro. But and as a person, my conscience chunya nyisa nango. Gimu wachi ria oko chuno. Watch nyan wash. Watch no lama ngo. They're irrelevant. Gimanya thaga en gimanya mono chiemo bede mesa ginthinda chame ot. Gimi wachi wiyoko mako. But I left a legacy. I left a legacy. Makata sa nika na biro ka edoge kaje chane. Ido ka jipod chunga, so many youths chunga. Ni anga moni chung kata MP. You left a good legacy. You fought for us the entire time, Charles. We siasa okiot. No kiot. Ere kaki we. Siasa na we. Mi doke ohala. Keji mang'eny an achiel kuom gino wacho ni bana we donje siasa idhi podho bana gini dhi. Correct discipline ma wacho cha Charles. You must know when to stop something and you must have control in iwuon. Lemo be nyakilam. Ana lamo Nyasaye ma penyo Nyasaye ni kogik ni chano na ni gini da na we. To miya lek mar we. To kar kwayo no. No nyisa ni ero wuoda werigo sani. Shida mnintie ni sanada we Charles. Kambi no se the pain. Because kaka ja siasa ma very active. Ji moko koro neno ni okuda goni simu nkechi jatelo. Jo moko mendiko oido opportunity mar chamo kambi. Kibire office sareo iboido ji 20 kochung. Maybe ntie clan sareo number 10 gi number 14. Ipani giborito mondi wuogi jogete. So you find it with the time I lost a lot of clientele na. Donjonia siasa no ketho handi. No ketho. Mixing two is not easy, especially ki ine ngama ine wang biashara. Siasa ber kaja siasa donje ngama nigi systems. Ma the office nya operate without kationge. To machacha ne poda thin. Poda na under 30 okinya chuna sa loso system. System aloso kuri. So I'll say it was an opportunity. It was a lesson. And I learned a lot of things from it. Okay, regret. Ango gimora chiel mani ponjori e bede siasa enango. That one lesson mani lane siasa.
Maka ngisi ni edio siepa anto kura dwa donje siasa. Tibro ngisa ni Charles, donje siasa but. Dimele siasa ni siasa kiki donje siasa for different reasons, Charles. Ki donje siasa marcha mo pes jo piny. Gi CDF give everything to donje. But ki nga mapod gi conscious ne, mo believe ni ki chamo pesa cha, to bo affect your family, to kiki donje. Because na donje county assembly or Regi 48, ti don't need your man get ideas machal code are only 3 or 4. So how will you push your motion against 46 people? Maya mami yoji moyer lokorega. Hey. Then number 2, you don't need duaro marjo piny samoro ongeny moingo. Give me the doko chachane. Is it kaluwore gi singo manichi wanda lo campaign? Singo ntie lakini piny ka nigi shida mangeny, Charles. The rate of unemployment bengeny. Because reason achiel momiyo nadhi e siasa, Charles, naparo niya, without siasa, kane pok adhi e siasa, nasendiko ji 60. Iwinja, Charles? Kapok iromo higni 30. Kapok aromo higni 30. An gi ji 60 machamo salary e nyinga. Ma salary be pok nakalo tarik 5 kapok achule ngimana ta kendo agone Nyasaye erokamano. Because it is not easy. Mondo yud ng'ama chulo salary ne before 5th every month. Agone Nyasaye erokamano. And when I went to politics, naparo ni kadhi e politics, I will now employ even 300 people. So it depends the reason momi on idea siasa. Unfortunately, kama mambo ni different kwa ground. Kwa ground, by the time natiko siasa, I only had 10 employees. Prabicha sade. Ode. Not because I want. Mochami. Mshara be komoro koronel. Koro leo, okinya chulogi, you know, and other things priorities. But no komona because Charles supermarkets gika there, mano ya uigana. No kinya ya supermarket town ka. Koki mea employment ma 50%. To 50% go no kandek nyatewa, no kandek watna, no kandek jakadem. Nandi kojo town ka. And sometimes I feel so proud and I walk with my head high. Kadonjo kamoro, tana eno kanga tunyisa ni, mheshimiwa. Nimia idoti. Nimia idoti. Sapi nini nga. Ni ngane. During your time ni employee jika, I was employed. You know, magi gik magombo winjo. Okni ngato wacho ni ngane otimangono kwa lango. Charles, those are irrelevant. Edi benitie ngat madonje siasa mondo dhio konjo piny. Ntie jo madonje siasa mondo konjo piny. To ananena chiel kum gimiluongo ni Philip Edwin Anayo. Mano donje siasa mondo konjo piny. And the moment no realize ni konyo jo piny e siasa. Werego. No uogo oko mochako konyo jo piny oko kae. Mangi mang'iyo pile niya kaido pesa. How can this money create one more employment? How can I, as Philip Edwin Anayo, konyo mondo reduce the level of poverty in our area? Money gimang'iyo pile. So itiyo kaka MCA ganario gapar gadek nyaka ganario gapar gaberio. Yes. Kinde moro nitie ma agoni simu kachunya chandore umaku rwaku railway station. Yeah. Police station. Angoma notimore? What happened? The first time no makangi mana. It's a funny story because Charles ne poko makagi police, be poko maka after that. No maka once. Kino no maka sapaga chelo kinyi. No maka on the basis ni I was in the county public service assembly board. I was in the board by the virtue that I was the minority leader. Koro no mark the speaker who is the chair of the board, no mark the clerk who is the secretary, majority, minority, and one appointed member. The board was composed of 5 people. So no markwa because we did not tender for our members to go to China, which is a non-issue. Because kata in pokiwinyo kumora mora ni even National Assembly or tender ni jomoko de loka. Nido ni mondo utenda tickets. Utenda ni uda de loka koro man kambi manyalo charge a lower price. Dongawe ni ka higa chako financial year to nego beni service board timo tender travel gango mane kambi miro tigo. That's okay. That's what we did. Their issue was how did we decide to go to China and not Dubai or any other place? Of course, Charles, the truth of the matter is case no dugurumo. So I called a few friends who came in very fast to value their properties. No kanindo, no ka the same day. Yeah, but it was a malicious arrest. That's what I would say. Some said oje siasa nyaki bed ready for such things. Ibo watch gik mangeny makata no kitimo. Ibro luongi ngato no wacho ni kidwangi wuonu monyuoli to donje siasa. Of course.
Ibonge wonu no nyuol. Mama to en always mama. But wonu tinya change depending on the scenario kaka gik moko de. Because siasa is a dirty game. It is equally good, and we should also not just leave it for bad people to go in it. Ochuno ni nyaka thiedh pap, nyaka go ji e siasa, nyaka chwer remo e siasa. No, an kendo mane gimoka believe in. Charles, ansa ni garaka neno kuma ji dawe sani piny kata boringo. Because okairo neno remo. And I can say during my entire tenure, no kaoro ngata mondo go ngato physically. Wan watimo wo milungo ni Facebook war. Wanya tieki within a night. Ichungu tie no. Gukinyi tido kwa tieki. No say tent nyingite. But physical war, it is something that I'm against and I will never support. Mako chononi, you must fight to go to politics. Then I'd rather do my things. Bechandi ni kijende mbese ni jomatendo, jo siasa tiyo go marach. Chanda kabisa, Charles. Inyalo tim na omondo tiek midhiero ni. Midhiero ni inyamatie kajioriwore. Eddie as a person okunya tieko gini. Charles as a person okunya tieko gini. Because you don't need jomoko magin girito matai masiasa no to pesa matin mimiyo gino gimadhogo kongo giyanyogo ji gigore tinego ji. Ndalo moko ni winyo ni kijende moko no ka waero ka kidhik ng'ato Busia modhi onegte. On one hand inya blame vijana go, but on the other hand onge tich dhiere motimo to dong ni wacho ni opportunities thuolo nitie. En mana ni nikech ji ng'iyo gik ma jomoko timo koro gine opportunities mamo. Thuolo nitie, Charles, but ni penja gimoro be momiyo poda somo. Thuolo nitie, but nitie thuolo moro munya neno kamate kangware. En thuolo ma kila ng'ato neno gi wang'e. But kidadhi thuolo ma koro loso pesa, to koro nyaki up your skill a bit mondo idhi another level. Nyaki par mariek. Ok inya paro kaka ji te paro, then ida loso pesa molo ma gima loso. Kipare level mar paro nino ka level nino nitie piny. Ibo lose mamatino. Mar ngware nino tidhiga makode pile. Mar nguo nino. But kidadhi e paro moro mar loso pesa moro maduong'. Molo ma jomoko loso. Then koro nyaki tim gimiluongo ni research. Mondo research ni gini katimo kama. Ere kaka nyaido pesa mang'eny. Momiyo koro adwa donjo ni e wach ma bende chando kijende mokalo. Kinde moko kata ino wuon no wach ni ja wash. Pesa moro miyudo. Jomoko winjo ka luonge ni uso hand tong. En ang'o to ang'o momiyo ng'eny iwacho ni tinde kiyudo mang'eny tido ka thoth kijende ma joluo ema nyinge gi wuok e ohala ni. Mar dwaro mwandu mapiyo. Wash tiluongo go ji mang'eny. Ilungo kode joma timo wash gadiera, to then ichak ilungo kode joma timo ohala matek kabisa ma you believe. Joma tiyo matek kabisa be nyaka luong nying. Joma ok ti matek be nyaka luong nying. Joma nitie average be nigi nyingi. So you decide and choose where you want to be. Either way tiyo matek because Charles bolungi ni wash. Consider tiyo matek mon joma lungi ni wash go one kimedo maendelea. Wash tuntie, and to some extent inyalo temo se jogo to bokinya segi much. Because jomatimo wash Charles or ordinary people. They're sharp, brighter people than me and you. Ginjoma wigi chiemo. In fact, ino kinya luoko, kata no kanya luoko. Because luoko miyo ng'ato golo 200 million from the US in the account. Madonyi Kenya kata. Okelni. Ipano yot. Mokel mo mini e koro timgo gimoro. Oko yot. So luoko nok tek. Jo luo matimo ma ginjo ma intelligent. Ginjo ibo moko ma Nigeria kande. They're the similar people. So okanya choni rach ama ber. Gitim kaka ber negi, gi family gi. Jo mada tiyo matek oti matek. Jo mada luoko kik luokwa. You know osima mo nyisani ya. Ni shida mani min go ka luoko. Bise winjona luoki. Ana luoko ngamantie Venezuela. Okaluoki. Aluoko ngamantie Bali. Ema luoko ngamoro jadu moro man gi pesa mang'eny mongo gimoti mogo. To sama omo pesa noka. To nthindo ge machamo. Shida ni kure. Charles ngene nota makaka wuo. Nota manaling. Because okanya chuni joma luoko gi akiage, gin joma wang'egi. Ndalo mone kahaya. Gine joma haya kahaya gi. Koro kiko wuonde ne wakiage. Gine joma timo parties madongo gi kuni minyatere gik moko. So we all know them. So some of them are even supporting and sponsoring our politicians. Jatend migao Fred Matiang'i ando wacho ni kwana ta malo 40 mar jok midhi yier gin jok madhi luoko nying gi nikech gitimo timbe maricho. Biparo ni mai miyo pesa donje siasa mama miyo jopiny ok tim yiero maber momiyo ji chandore oko.
En tabu mang'eny ahinya Charles ka pesa ma ji ok otiyo ne odonje piny kata insani kopo ni ng'ato miya 1 million moro mokitiyo ne koromo sa sani sa ariyo dong dakika 10 koromo sa 3 ibo tiyo gi pesa no mopogore gi kaka datiyo ditiyo gi pesa ni michulo ne lawyer en adieri koso kna adieri so pesa no kodonjo to interfere gi everything oroko pach ji timo tinjo no ok en pesa makonyo ji very few people manya kwano pesa no ma wach ni gitim because jogi an kodi wasewinjo nyingi be wang'egi to king'iyo pesa magiseloso ama miwinjo ni gisekawo gi ngima gisani opogore you see ok inyalo wacho ni ng'ani osimulo pesa miwacho no koro pesa mabiro e yo magalagala rumbe be galagala iwe siasa higa 2017 ka ji dhi e yiero iwacho ni lemo Nyasaye ong'isi ni werigo ere kaka ichiero handi kendo kore dhi mbele nyaka sani Charles kana ntie siasa awuok madar nadak Malewi got koro adugo Boot Town because siasa ben gi wechege mang'eny ndalogo nagora gi jomoko mne kao land left and right security life na was at a risk koro nawuok mnadake malo taduga dak moro miluongo ni West Side koro West Side kaka nakaloga pile every weekend taneno ka ji oketo thum Tasko oketo thum oketo stage oketo ang'o tapenjra niya gige timo magi jo Nairobi kasomo ka to Mosound kasomo ka to Homeboys onge ja Kisumu matime why naneno ka nitie opportunity so nachako research Charles na research by the time natiko siasa kambina nosedhi piny mar kahaya koro nang'eno kanya tere level mne nitie chon chane so I had to think differently koro kanye mawacho nada chako go event Charles atiko siasa ka onge anything gige gamnan gono serumo mtokni mo idok kamani chake adok mna chake chande you know I have loans noken ngima mayot but Nyasaye nokonya nan gi ot mnagero chon kapok agik 30 tanyiso madam bani kori ngeno chuno nyakwa usot mond koro achak ohala moro maneno ka tukisa ni oda okiusi oda okodwa take risk okunyo kiusi tunyisa ni okinya uso ot mundi chak something different ot to kanya tami uso ngechange ichwora ngama jase nani gimidware botimo to moloyo and gi believe and trust in you you've never misused money ing'eyo kaka itiyo gi pesa but ang'amo ni nyiewo mamtokni moko because mai gi mwasing'iyo go timo nokoda na kawo risk tanyiso ni mana nitie gimoro mada nyiewo ka beche tek but ka omekoni to obomiya pesa ji mang'eny advice ni kik oyie but at long last no yie na mwauso ot and that is the money nachako go events kwa chako events okachake gi ka ni ji tuge mang'eny ang'awe maloku itimo gima gitimo cha titime a level mamalo because kada chake gi ngas mopogore to obo interfere koda ibo mayudo pesa magiyudo piny ka generator 3,000 kangogo disco matanga thum 5,000 tent 1,000 tana na charge sound 1,100 how do you do that you must add value in what you are selling how was I going to add value Charles na nyugik moko majom nitimo ohala mar events market nyopenya ni ng'ani wiye rach gigi onge ng'abo kao market makani jongyo gi carpet mar 2,000 tent mar 1,000 kombe mar plastic mar 10 bob aiso gani okanya biro timo kombe mar 10 bob nyaka bia tim gik ma different and Charles I sold my house maduge od pango maji uwuoyo kabisa ma uso mtokni madongi magi mtokni ariyo Charles the short of the story is ni kumagikeni I don't regret at least gik na uso kande asetemo manyiewo and I am doing comfortably well I have equally employed twice the number mana employ kapok adhi e siasa to an gofis Kisumu ka Nairobi gi Mombasa in the next 3 months what I have some more other branches and some more plans to come in Afri Cities inachiel kuom jok manyocha ne ochiwo gimiluongo ni services ang'o mane timo jo ohala ma Kisumo bende ywak ni gino nokomiyo gi thuolo Afri City ne tich maduong' kendo en tich maduong' matimo makang'iyo kata mbele in the next 2-3 years
tich madhi chalo gi Afri City e Kenya ka, to be ok ane madhi biro. It was a rare kind of opportunity. Ero gimomiyo awacho kamae. Because Afri City ne dhi bedo, but ne dhi time in a building mane dhi e construction. But this is the first time itimo an event in Kenya that everything, 120%, is on tentage. Hema. Natimo hema mar 40,000 square meters. 40. Functions mangany mitime Kenya ka itimo KICC. KICC is not even 40,000 square meters. Meaning that the event we did in Kisumu for Afri City is the biggest ever done. Not only in Kenya, but in East Africa. Ehema. Where everything is under tentage. Teach Mara Afri City. Banya wacho ni Nyasaye mnomiya Charles. There was not too much effort mnakete tijno. Kane teach Mara Afri City ubiro mokwongo in 2019 ka Kenya bid. Tauro ni Nyong'o message Governor Nyong'o ni gini biro kata neno kangi capacity. Chimoro ku gik timiage. Onyisa ni kaka emu gik tiwobo neno. But kano gik e tender mar timo kakoro yudni all ok nyal mako da team attend. It was so competitive, Charles. Nentie too much interest that had even given up. Na weyo to yudo koka winjira gi county marach because county no yudo kasetiyo ne igni mang'eny igni ang'wen mokalo to ne pok gichula kata nduru. Koro ka county ne ngi tich moro in January mar conference natamra timo mano tim siala natamra timo inge story no. Koro county no blacklist Homeland and Philip Edwin Anayo ok ne gidwa nena. Koro kane tich biro Kisumu I gave up. I said no. Ok give me here. Let me leave it. Charles o team tender mokwongo kethore, o team tender mar ariyo kethore, o team tender mar adek koro wach ni da goal tented yore, ida get everything yore. So there was no time to tender now. Wach ni ng'ama koro imiyo gini en ng'ama nigi framework contract gi government. Charles. Ng'ama notimo pre-qualification. Gi government. Kaido ni nida miye ng'ato mok an Charles. Ma ng'ato nose nida kaw gini. Tapenya ni don kata ambe an gi mar State House. And it is the highest body in the Republic of Kenya. Ajao nagi. Toma betaunda. Angamo ni umia. Charles en Nyasaye. Mokwongo in gi kambi ma registered. In gi kambi ma o pre-qualify. Tiene ki ng'ato beda to wani ni gini biro thuro an manyaka miya. Charles nyaki bed ready because kara kingiyo wachi chiemo gi everything. Fine, Kisumu nyawacho ne gidolo tijete. But wawachi ucho wacha dieri. Some of those services no longer capacity to do them. And Charles, I was not given this job because na Kisumu. That is one thing that people don't know. This job, I got it by the virtue of Officer Manti Nairobi. But kanugi kai to Nyong'o winjo, to Nyong'o koro maka. Mo wacho ni kaki se miye wuodwa ni. Koda ber, koda rach. Watime. To koro nyamanyako time. So, Governor Nyong'o stood with me. To kajo national government, no ni koro Nyong'o se maka, muketa kama. So they had to give it to record or State House. Yeah, and we had to do it. And just all those tentages, 80% were our tents. Kwanatama luprario kende mikode. Mwako decha. So jo piny mayiwako gini no be okwanene. Ang'o mnyalo wacho ni ne chandruok ne jo piny nyaka yuaga. If you are not ready, Charles, for something that is coming, then you cannot cry. You must have prepared for it. An kana ng'eyo na chiemo na nyagombo dwaro timo Afri City. Ang'o mana timo? Nachako nyiewo gik manyalo tiyo e Afri City. Because nen gimobiro mare ng'ade, mare okobi. Koro ninjo Kisumu ywak ni nok giyudo. Giywaga ang'o? Ang'o mnitero mano okotiyo? Onge? Gino jiwa maoko, jo Nairobi emoketo tiyo, geche mating'o jiwa oko. Nitimo nini mar geche, ning'iyo geche. Inspection. Oyud ka geche NYS. NYS kuchochone. Geche moko were not well maintained. But geche mnebeyo Kisumu, no kawo, ang'e osiepe geche gi okawo. Not all of them, but okinya tero gari marach moko timne service, tidwaro no tingo dignitary. Charles. Nikech gini timo Kisumu. Because magirwa. En giru, yes, but you must be ready for it. And again, Charles, gini no come here by the virtue na ja Kisumu. I had the capacity, capability, and the financial muscle to do it. Ediane no kasadhi kama yo wangwa.
Oganda Luo makori wuoyo gi Ramogi TV sani, lek gi maduong', thoth gi lek gi maduong', mana kaka jo Kenya mamoko, en ni Raila Odinga obed jatend piny Kenya. Gini dhi konyo yawuot Luo nade, kata dhi hinyo gi nade, kijende matindo ahinya. Charles, gini nyahinyo wa matek, kendo nyakonyo wa matek. We must be ready for it. Nyaka waikre. Nyaka ikru. Joge wa nyaka ng'e sani ni koro koku ikoru mar presidency mar Raila. Kik ji parapara ni pesa koro dhi miya miengi. Dhi ole ngara do Central Bank aja. Apana, kingi okuche nigi ohala, okuche nigi banks moko mane kidhiye ni nokuyu, timi teach. Are you getting? Imi pesa kingi teach. Imi LPO financing. Are our people ready for the presidency of Raila? Toka Raila obedo president kawuono, ida timo nengo. Ingi kambi mane me register, manya supply kata omena kamoro. Manyalo piem gi kambe mamoko. Gi kambe mamoko. Because okni ka Raila obedo president, to wan jo nage kende mi dhi miwa tich. To ing'e maber ni coalition ibo omuji mang'eny. So okonya bedo kaka moko go benentie. So mamuhimu ni wabeduru ready, wa register company, wasom, wamed rieko. Charles, rieko en gimi medo pile, onge nga mung'eyo te. So that you can be able to do something. Di kata Nairobi ng'e gimoro mitimo kochacha. Mok timka, mondi dugi chak iteme kata time. Because Nairobi no ben madano kaka jaka. Edi wanyalo go mbaka ma piny ru. Nikech gik miwacho gi awinjo ka gin gik ma mulo oganda mathoth, gin gik mwasikwa wacho. Kamoro ber ko wuok e dhok machielo. Adwa ni mondo ing'inyi kora Ramogi Ramogi TV. Ing'is gi wach mogik. Edi anayo wuoyo gi yawuot Luo gi nyi Luo, gi jodong Luo, gi mine Luo mawinji sani. An gima nya kwayo joluo. Ni kik wang'i ahinya tich mar andika. Wang'i tich ohala. To ohala inya time yo mang'eny. Ohala mar uso omena, ohala mar uso mchele, gigi nigi pesa moloyo andika. To gini Nyasaye oneno no wang'ni, telo ni aneno ka en marwa. To ka en marwa, wabeduru ready mar timo ohala ma legit. Wabed ready mar ng'eyo jotendwa mon gimak lwetwa dhi kamoro. Wafomuru groups kendo wabed gosiepe mabeyo manya konyowa. An ng'awo believe ni atemo manyo siepe madongo dongo manya mako lweti mondi gige kumne poki gige. To kwa keto mani wan wada mageto jo siasa wakwage ni gonywa ose gonywa for the last 10 years, it will not help us. So nyikwa Ramogi oganda wa maronagi masawa kopo no gik to kata kopo gik ni gimoro timre marach to pod wan go opportunity mar loso pesa. Kik wange matich mar white collar job kende mane kwayo mango. Nekoro Ramogi onge gima dwa medo. Edwin Philip Anayo wendo wa Odhiambo makawuone chenro mar duol. Owacho duto te, ochwalo kendo odhiro siki modhingo iro mogolo koyo mar koso ng'eyo. Ka onge miago to en hawe marach. Wabiro temo mondo mi chieng' machielo wachak wakelie ng'at ma kamoro niwuogie gi gimoro. Ma ok en mbaka. Ma en winjo mondo itigo mondo ilok ngimani. Nikech mane momiyo Ramogi TV ni ka, mane momiyo wan gi chenro mar duol, mondo wago mbaka manyalo kelo lokruok e yor konyruok mar dongruok ne oganda Luo. Nyinga Charles Odhiambo, wachak watim ma kendo tich ariyo juma manyien e thuolo maket mana gi ma thapki bang' ma. Have doo-doos taken over your home? Hey, uno con la